walemavu watafanya nini? Apisi mar ndiko ayanga duond buche pacho kamano ORPP osemo tegno kang mar wang'o apisi mar duond bura mar UDA kaunti ma Siaya chieng' tich ang'wen e kinde ng'anyo manobagi kod Azimio. E oboke manochwale ute fwambo weche ORPP oseyo monj ma kamano ka wacho ni tim mar monjo apisi mag duond buche gwenge mopogore opogore e pacho ka ok owinjore kata matin kendo dhi ataro kod thuolo mar kao chung' mopogore opogore e weche mag siasa. Kaluwore kod ORPP duond buche duto ma pacho ka nigi ratiro mar ya apisi magi e pacho ka mangima kendo seyo wang'o mar apisi mag duond bura mar UDA kaunti ma Siaya. Apisi no yango ni kata doko ni ratiro mar bago ng'anyo ni e pend chik jogo mabago ng'anyo nyaka thegre kod tulo kachiel gi luwo chik e kinde mag ng'anyo. ORPP bende osingo mar timo nonro malong'o e wi okang' mar wang'o apisi mar duond bura mar UDA kaunti no ma Siaya kod jopiny mane otimo ng'anyo.